Mana kaka pile en kinde machielo ma wachako watudre e chenro mar duond joluo kaendi kama joluo wache weche mang'eny ahinya. Joluo pime weche go eko modhuro. Kaendi en kama iluongo ni en dech wach mar luo. Kidonjo kaendi ting'e ni weche te mathagi ibiro tugni tiendgi, penjo te midwaro ibiro duoki kaendi. Maendi e kaka chenro ni dhiga pile ka pile. An gi wendo kendo e studio kaendi, wendo manyicha ne okonyowa kaendi kendo omiyo weche mamit ahinya kotudore kod bende chakruok gi nonro mar piny Asembo. Ne en wach maber miwuoro, abende nang'e gik mang'eny kaka e tudruok mantie kendo Owila to kod uh, mano ma bende nopuonjowa kaendi na iluongo Owila ne en owadgi jago mane iluongo ni Dilang monyuolo Kise giri. Uh, mago te gin penjo gin puonj mabeyo mane nitie. Ai penjo bende obiro mang'eny ahinya ma mago ma koro mondo koro oduoknwa to bende wabiro mulo kuonde mamoko kaka wamedo dhi wabiro yaro iye mbakani. Tem mondo itudri kodwa e yore go mag tudruok. Penjo moro amora ma in go, kel e yo mane ukelego chande. Kinyisowa kama intiere to wang'eyo ni in kama nade mipenje penjo mari. An nyinga en Nick Okello. Abiro miyo wendo thuolo kendo ochako fulre mondo mi ung'e ni to koro en ng'a. Wendo ma wiye ler ahinya, ong'eyo sigana mago mamitie miwuoro. Machiegni ahinya jatelo. Erokamano. En kinde maber, nyise jogi ni to koro in wuod kanye to in ng'ati e kaunti mane? Nyinga en Samuel Marochi wuod Ogola. Jomoko bende luonga ni pastor nikech ajatich Nyasaye. Tawuok Asembo Kanyakala. Kidhi Bondo tiloro e chiro moro Najigo but skul Rambugu. Koro kanyo e kama ayudra but gi sani to ayudra e piny Nairobi. Erokamano jaduong' Marochi. Kanyo nobet kodi kaendi no ni wago mbaka mamit ahinya. Ei mbaka no endo weche nyo owuoke mang'eny gi penjo. Ing'e ni wach maber kelo penjo mang'eny. Penjo mang'eny go eko nitie moko mabiro duoko kaendi, mabiro penji to idwoko nwa mana kae nikech mano emomiyo kawuono wan gi chenro ni endi mar mondo mi jogo ma pod ne nigi penjo ma dwa winjo kaka piny Asembo en gi pinje moko mag Luo nitiere, wabiro ng'iyo ni to gin mage. Penjo mokwongo nowuok kuom jago miluongo ni Festus Ondiek. Nopenjo ni dhoot moro nitie Kano miluongo ni Kakmiye. En to otudre nadi kod Asembo Kakia? O kaka nawacho mokwongo ni Kia ne en nyako ma nyar le to notedo nonyango ma wuod Mbare. Mbare en jagem. Koro miye winjo kama iluongo ni kak miye no. Miye nokendo nyagem mokendo nya Mbare hie. Koro uh, Kia bende chi wuod Mbare. Koro joka Kia ok nyal kendo joka Miye, jokak Miye nikech kak Miye nokendo nya Mbare. Koro mano ema kelo tudruogno. Ae to Kabar bende ya ikano kanyo. Aduoki mana chien. Iwacho ni Onyango Ne wuod Mbare. Ne wuod Mbare to Onyango nokendo Kia. Kia. To miye ne en nyar Onyango. Miye nokendo nyar Mbare. Nyar Mbare. Yes, nokendo Nyagem. Nyagem. Ma nyar Mbare. Mokoro Kia kod uh, miye gin e gunda achiel ka. Gin e gunda achiel, tiende ni ka miye okendo wai Mbare. Okendo wai Mbare. Okendo wai Kia. Not wai Mbare, okendo wai Kia. Wai Kia eh, nikech koro Kia ema nokend Kambare. Eh, nokend Kambare. Eh. Koro ok inyal kendo joka Wayu. Ok kendre. Ok kendre. Koro tudruok manie kindu gi kaka miene maka koro gin joka Wayu. Eh, maka joka Wayu ok wanyal kendo. Nikech kak miye nokendo Nyagem. Mano ema kelo momiyo uh, Kakia ok nyal kendo dhood kak miye. Tiwacho ni dhoot moro kendo mane ma Dhoot moro be kade Kabar i Kano. Kabar. Kabar bende okendre gi Kia. Kabar ok en original Kano. En ng'ama nobiro Kano. To bar ni bende nonro wacho ni bar ne owuok Kano, nowuok Gem. To kaka nobiro Kano, waygi nitie manokendo manotedo Kano mane iluongo ni mane chi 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 miye ni. Koro sama ne lweny ger e kind Sidho kod jolang'o malo, nochuno mondo oluong wuoyi mar Oteke. To ema dhako ni no identify go ni nitie owetene moko e piny Gem ma gin thuondi mag lweny. Koro nochuno mondo Kabar obi niluonge ni Mbare eka moruodhi e dhood Kabar ni koro obedo short kobiro koni. Niluonge ni Jakambare. Koro koni kobiro to luonge ni Kabar. Koro nobiro mondo okony lweny mane nie kind Sidho. Sidho ing'e ni ok ojakanobe. E Sidho gin be gin jodak e iyi ka. Eh, mago jo Sidho owuok e dhoot moro ei Nyamira ka e. Gin jo Kisii malo Ok gin jo Kisii. Gin jo Kawanjare. Mago joluo original. Wanjare kama Sidho wuoke kidhi Nyamira area moro nitie ma gidake kanyo miluongo ni Kawanjare. Njare ni en owadgi Rachuonyo. Dhood Rachuonyo donge ing'eyo? Koro Wanjare en owadgi Rachuonyo. Ma gimomiyo nodhi Nyamira kumineneno, ne gidhi ginego wuon gi e puodho ka wuon gi odhi limo puodho. Koro kinde to ne lee biro to hinyo nego ketho cham. Koro gidhi ni gidhi rit puodho. To e rito puodho ni gineno ka gima cham yiengni kama. To Wanjari okawo tong' mochuogo wuon gi ma wuon gi otho. Koro ka gidhi ging'iyo gima gichuoyo to giyudo mana ka wuon gi ema gichuoyo. Nochuno mondo giringi. Koro Wanjari noringo kochimo Nyamira malo. To Rachuonyo to dhi dala moro miluongo ni Kachieng'. Dala moro nitie e Karachuonyo ka nitie dhoot miluongo ni Kachieng'. Odhi Kachieng' mochako tich Kachieng' kaka misumba jo Kachieng', jakwadh jo Kachieng'. Koro sama ne chieng' otho, to nokawo chi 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 chieng' mane iluongo ni Omweri monyuolo go nyathi e sipul. Isewinjo dhoot moro ni Kasipul? E sipul ni. Koro gimomiyo nochak ochak nyathini ni sipul, sama ne osenyuolo nyathi, koro onego ochak chieng' mane otero chiege cha. To yawuot chieng' nodagi ni in e in e jater, ok inyal kuongo chakonwa wuonwa e dala ka. Chak mana guogino, chak kaw mana nying guogino ichak nyathinino. To noyudo ka en kod guok mi, Rachuonyo nigi guok miluongo ni Sipul. Koro nokawo nying guok emochako nyathine ni Sipul. E jok miluongo ni joka Sipul gi. Koro Wanjare gin jo Nyamira. Koro kanye kama ne Sidho owuoke ka Sidho biro Kano ka konyo lweny mane nie kind Lang'o kod jo Kano. Te nitie tudruok mane nie kind Sidho kod No. Tiende ni nyamin nyamin Sidho notedo ni No. Koro chon kane lweny omonjou to udwaro jomoko kuma kuma nyiu otede, gik ma kamago nudwaro joma biro konyou mondo omiu reinforcement e lweny no. Koro mae ma thoth jo thoth dhoudi mang'eny man Kano nobiro e yor lweny nikech lang'o ne nosiko ka thago joka Oh, gi gin e kiewo. Yeah, gin e kiewo. Koro dhoudi ariyo ma maka moting'o Kabar to oting'o Kakmie ok kendre gi Kakia nikech girado gem. Mane kama nondgi nitie. Mane kama nondgi nitie. Ageno ni Festus Ondiek iwinjo lerna maber. Ochako miwa nyaka kendo mago mag Rachuonyo. En wach malich manade ni. Kanyikela to Kanyikela to ma wuok kure? An nyatindo ka antiere Nairobi. Nyikela ok en nyinge. Nyikela nyinge niluongo ni Owuor. To the word Nyikela nobiro e yorni. Ne en ng'ama onge gi mwandu. Koro ka nochopo oyudo nyako mondo okendi, to nonyumo matin matin, okelo nyombo. Koro oter ariyo, chak oduogi chieng' moro oter ariyo, oter achiel. Koro ema ne jaduong' nopenjo to omera itimri nade mikelona mana nyomboni, ok ikel dichiel. Ma mano nochakre nyinge ni Kanyikela. Nying wuon original to en Owuor. Ma en wuon Misunga, to en wuon Kanyamudho, to en wuon Apiyo. Koro Kanyikela en, en, en malo kose mwalo mar Asembo? Kanyikela originally wuor ne ja Asembo mwalo Central. Ma ong'eny sana area mar Ambugu ka kichimo Lwak, kibiro malo Kolemo, kibiro malo Riat, opong'o kanyo kabisa kichimo Lwak, ka gimidhi kae kamoting'o korgi Neta Dola manyocha dwaro MP Rarieda. Mano ja Kanyikela. Koro oting'o ogandano mang'eny. E puonj ng'eny ka to kendo saa dhi mayowa wang'wa. Nick apuoyo tich mitiyo, erokamano kuom puoyo tija matiyo. An an Kelnwa ja Ugenya. An odhi oh, okelnwa Ja Ugenya wacho ni moso ondiko gigo ma onywandre. Tem ndiko dholuo mowere oweye mondo wasom mayot. E, kelnwa ja Ugenya wayudo mondo koro okel koro okel ja Ugenya Ugenya mondo olernegi kaka Ugenya bende chal. Erokamano. Mirasi Mirasi ae dhot mane Asimbo ka. Steve Steve Yeke ka an ahero. Ok Mirasi en juogo Kanyikela. To onge kama iluongo ni, ni Kamirasi unless ni en ng'ato individual kata en dala moro to onge gweng' miluongo ni ma gweng' ma Kamirasi. En ajuok en ajuok miluongo go jo en nying michako. Ma kiyudo ng'ama iluongo ni Mirasi to thothne wuok Kanyikela. Ok, ma puonj mong'ith. Onego wayud nonro mar dhout Luo te. Guya Jakarateng'. Erokamano Guya. Paul Ruben ka antie Kitare. Amor gi chenro ma kawuono. Penjnago ni juogi mar wang' chieng' lor nadi? An janabi Jack apenjo wach juogi alego awuok kotetni onywando weche. Koro akia ni kanye minyalo akia ni tang'o wakete nang'o. Okay, kaka jaluo ne gin kod jonabi ma maggi ma iluongo ni priest ma ne koro nigi weche gik madhi timore manyalo timore to gima biro timore. To ne gitiyo kod juogi. Juogi en spirit. To juogi opogi kinde mopogore opogore opogore opogore. Jaluo ne nigi ong'eyogi. Ne nitie juok unwa. Ne nitie juogi mar mumbo. Ne nitie juogi mar sewe. Ne nitie juogi mar lang'o. Ne nitie juogi. Koro juok ochieng' mowacho ni en nobiro ni ng'ato ma ng'ama nogoyo ne ng'ama ne bet e chieng'. Tipo ne ok odwar. Obet abeta e chieng', onyalo bet from morning nyaka odhiambo ka en aena e chieng'. Ma ka chieng' podho, koro kowuok odok e ode. To ka chieng' wuok to odok e chieng'. Aeto sama obet e chieng' cha, ne idwaro ng'ama nigi juogi machal kode ema ne kelone manyasi to hosego. To en juogi mane keto ng'ato ka gima iran. Eh, joma nong'eye nong'eye. Koro ka ne wan gi mar unwa, unwa ne en juogi ma kane ng'ato nigo, tichalo ng'ama ikoro to wecheni gajre. Ka ng'ato oneni to koni ok ojaneko, en gi juogi. Koro kane wan gi juogi mar mumbo, mumbo ne en juogi makoro kia kucho to okoni in Nick, ang'eyi ni ia Seme, to gimokeli en ma gi ma gi ma gi ma. Osenyisi. Osenyisi. Mumbo tiende ni ng'ama tabiri gima in gi gima okeli gi chandruogi ka ok iwachone. Ne wan gi juogi mar mahia. Mahia en hono gi dholuo. Koro Gor Mahia ma Jakanyamwa ne nigi mar hia, mahia, ne en gi mar hono. Nonyalo lokre gimoro amora. Nonyalo lokre jowi, nonyalo lokre gimoro amora, ohono gi ohonre e gimoro amora to obedo gino. E, e nying Gor E Mahia. nying Gor Mahia. En ng'ama ne nyalo honre gimoro amora. Onyalo bedo lee, onyalo bedo gimoro, onyalo bedo bungu. Ikalo kamoro tigalo ni nikalo bungu kar ikalo mana dhano. Koro niluongo ni ng'ama kamano ne nigi juogi mar hia. Obondo Mumbo ma ja Sakwa Sakwa Kowak. Omondo Obondo Wuda Wuda Denyo. En Gobei kae kama ne dalane nitie. Ne en kod Mumbo. En kia to oseng'eyi kidonjo adonja e dalane to oseng'eyi gi gimoro amora. Obondo Mumbo ne en thuon ne en thuon Sakwa. Mano thuon mar Sakwa maluo mangima. Obondo Mumbo Obondo Mumbo ne nigi juogi marach maduong' kabisa. Kendo nong'ere ei Luo as a whole. Mumbo ne en gino ochake ni Mumbo, Obondo Mumbo. Nikech kit juogi mane en go was very unique. To ma koro puonj ma iye ok ng'ith manade ni. Nitie modong' mondo wadhi e yueyo nikech gigo ka ang' norum kata. Koro juok ochieng' ne en juogi ma ng'ato ka ne en kode to chieng' kuonde chieng' ema odwa nobedie. Tiende ni power mare ne bedo from the sun. From the sun. Oh, teko ma en go ni wuok mana e wang' chieng'. Wuok e wang' chieng'. To thothgi ne gin joma ne lamo, ne ongoze ji e lamo, e lamo chieng' nikech jaluo ne lamo chieng' chon. Niluongo ni chieng' ochieng' iwuogna maber. Ochieng' ochieng' ipodhona maber. Koro ne ging'e ni Nyasachgi obedo connected gi chieng'. Ma juogi ni ema ne tiyo e kindeno e priesthood. Wow. Maroche gigi ing'e kanye? Wachna wachna kwa duogo. En dholuo mong'ith manimba ma owinjo kukune koda katiende ka ae TV mari mar LTN kaendi. Kawuono koro ing'adonwa tie juogi. Wabiro winjo weche mang'eny ahinya kaka aneno kaka chal kaendi. Kik idhi mabor tudri kodwa ka in gi penjo moro amora sani endi. Kiwinjo ka juok luo koro tug kuomi sani endi, tudri kodwa e yorego eko mag tudruok Facebook page en Lolwe TV, Twitter handle at Lolwe TV, kaka wan tudri kode achiel kachiel Twitter handle mara ma en at Nico Kelo 7. Nyiswa kama iaye, kama ilose kia ka intie kodwa, ket penjo mari, wabiro miyo maroche kama mondo mi odwoknwa weche gi eki achiel kachiel. Namba bende nitie kanyo mar WhatsApp, ornwa ote machuok, wabiro tiyo kod wecheni go eko mar gero chenro ni endi obedie maber moloyo. Kik idhi mabor, waduogo e chenro. Erokamano janeno mar LTN kawuono ni endi wadwoko penjo go manowuok kane watimo nonro mar Asembo. To gik moko medo mana nyuolre ka, weche medo mana nyuolre mang'eny ahinya. Kawuono onyiswa nyaka juok luo abich Ji, ji lando Gor Mahia Kogalo, Gor Mahia Kogalo, to kara ok ung'e ni Gor Mahia Kogalo ni ne en juogi machal nade. Nitie juogi miluongo ni Hia kuom Gor no endo. Koro en Gor Mahia. Puonj mong'ith, puonj manimba, wuok mna e TV mari migeno mar LTN kaendi. Wabiro dhi nyime Maroche. En wach mamit ahinya ileronwa tie weche juogi. Koro ng'ama nopenjo wach chieng' chande ne o, nyinge koro e, iluonge ni iluonge ni ng'ano ni ok owacho kata ni en ng'ano. Somebody janabi. Eh, owacho ni en janabi. Aya, penjo machielo mantiere kanyo uh, en mana ni koro an Zak, an jagem mosomo Asembo Raliew Kamito miluongo ni Konyango. Lera jakonyango, lera jokonyango jokanye? Onyango wuod ng'ato nowuor. To wuor en owad gokise monyuol e ich achiel. Matieno Onyango en wuod owad gokise. Okise en wuod Dilang', Owuor bende wuod Dilang'. Koro Onyango to en wuod Owuor. To koro Onyango ema ineno sani, Owuor ok ne. Owuor ne kare olal. Owuor kare ne Onyango ni. To kaka mineni Okise kama nonego bed ni neni Owuor. But kar Owuor olal. Koro Onyango okawo. Koro Onyango okawo kare. Koro e gini winjo Osimbo Konyango. Onyango gi Okise okendre, ok ni gin owete. Okise luongo Onyango ni wuod owadgi. Thoth ji oseparo ni Okise kod Onyango gin owete nonyuolgi. Mm. Okise onyuol mana gowuor. Owuor ni owadgi Okise. Owuor e owadgi Okise. Mm -hmm. To Onyango to en wuod owadgi Okise. Aler, Zaki winjo dwoko kaka nitiere. Eh, Jim Matinde, Asembo Asembo ka nitie chiro moro miluongo ni Oyude, iwacho ni en chiro ma othir kendo ok dongre. Lernwa gimomiyo. Koro mano to koro dwaro mondo openj joga, openj gavana ma Siaya gimomiyo chiro ok dongre. Koso mano be iduoko ya Maroche. Kanyo to bende openjo maber. Eh. To gima miyo chiro nok dongo ok ni jogweng' ok dwa dongruok. Kendo gin joma temo mondo odongre. Mm -hmm. To shida mosebedo kanyo nikech en chiro manie dho yo. Mm -hmm. Koro iyudo ni nyaka jokuoye mawuok malo gi mawuok mwalo kokalo to neno ni gimoro nitie ka. Koro thothne jokuoye nothoro monjoga kanyo. Mano ochido chuny joma ne nyalo gere maber. Mm -hmm. But aneno ka sani gichiewo mm -hmm. jokuoye ka sirikal osetemo deal go mm. Koro sani aneno kata joma ogero dukni kuno moyawo ohala mm. Ohandgi dhi maber e ma kendo oyude biro dhi maber kuom higni mabiro nikech en e dho ndara hie mawuok Ndori kochimo Uyoma. Mm. Amoso wendo kanie studio, amor ahinya gi puonj ma kawuono an Terry Nyakano. Wawinjo Wawinjou maber ka wan gi jaoda Dan wuod Nyaliera gi nyara Blessing ka wan Kariobangi Nairobi. Mano en puoch. Apenjo ni oyude to nie dhot mane? An Amos Oxlade wuod Nyahera. Oyude nie dhot eh, nitie dhoudi kanyo but kama ogere wuon tiluongo ni Iluongo nang'o cha? We abro abro paro abro wachoni. Yes. Oh, onge wach. Chenro ber. An Nicholas kawuok Bondo. Miya nonro mar jo Ndwara. Okay, Ndwara, the word Ndwara gi dholuo tiende ni gima otem losi to duoko otamore. Koro iwinjo ka ng'ato koni, "Ei, gino timo gino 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 ndwara nyaka nuchak wachi gino ok rum en mm. ndwara mm. to ni en gima nochak wuoye chon to chal ka gima idwaro duoko to duoko tamore. Ji ok nyal Ji winjre. ok nyal winjre. Gima ne kelo ndwara mondo obed ndwara, ndwara nitie dhoudi modakie mang'eny. Kanyakala ni ndwara, Kabondo ni ndwara, Kolal ni ndwara, Kochieng' ni ndwara, Nyakach ni ndwara, kama oting'o Nyakach Kadiang'a, Nyakach Koguta, Nyakach Kabodho, mago dhoudi mani ndwara ka. Koro sama wach moro nowuok momako ja Nyakach Koguta, to kokel mondo ji owuoye, to jo Nyakach Kadiang'a support jo Koguta nikech gi jo Nyakach. To ka wach omako ja Asembo Kanyakala, to ja Kabondo support ma kata en gima rach. Koro nochopo kama wach ok nyal wach marum. Mano koro to wachu ni en ndwara ma ok orum ma nyaka nende. Koro kanyo e kama the word ndwara nowuoke. Koro jogweng' ni iluongo ni jondwara. En kama wacho kama wacho ok wach marum. Ok wach marum. Winjo Amos Oxley iwinjo wach ndwara kaka chal koro in gi ler ma kanyo. Chenro ber an Nicholas kawuok Bondo miya nonro mano apa Nicholas ema penjo penjo no. Kama iluongo ni Kanyigoro. Kama oh. oyude nitie cha iluongo ni Kanyigoro. Asembo Kanyigoro. Kanyigoro. Kama oyude nitiere. Yes. Koro winjo kanyo oyude nitiere Asembo Kanyigoro. Wach machielo Boaz ka nitiere Bondo ei Sakwa. Jo Asembo kara gin ga enemies. Mapa ni nilose wach sigu moro e kind Asembo kod Sakwa. Okay, gima nokelo Asembo mondo obed ni ok gin enemies. En mana ni ji te mane Asembo gin jomobiro. Kaka nawacho ni Asembo ok en nying ng'ato. En gima no, ne timore koro ema nochak kanyo. Ne gisembo jo Uyoma gitero kocha. Gisembo jo Sakwa gitero koni. Koro gidong' gi nying mar josemb ji. E kama nying mar Asembo noaye. But jo te ji te manie Asembo gilore mana gi kinde ma gibire, jomoko nokwongo, jomoko biro chien. But onge ja Asembo original mawacho ni an e ja Asembo original. Onge? Onge. Nikech Kaleo obiro. Okise? Okise mwalo ka joka Dilang' obiro. Kanyang'wa obiro. Dhoudi te ma Asembo onge ma onge miwacho ni man originally Ni jo ni jo kanyo. E kaka Sakwa kidhi to iyudo ka Sakwa was a human being. Iluongo ni Matar. Koro Matar emochako Sakwa. Koro onge kama inyalo wacho ni koro jomobiro gin koro jodak. But ja Sakwa original en joka Matar. Kama oting'o Kowak gi dhoudi mamoko. Ah, koro ikwe ni ok un enemies. Ok wan enemies, wahere. En mani koro dak oriwowa. Dak oriwo ji. Wamor ahinya ka wawinjo nonro mag gwengewa. Mak mana ni tinde jodongo owuore katat dero nikech ka idwaro ni ging'adni e riekni to gidwaro mana ni mondo ichut dhog gi bor. Bang'e to giwuondi kar konyi. An Oloo mako kwama jalamo ka an Uyoma Madiany. Oloo wacho ni omor gi puonj mipuonjo jodongo. Tinde jodongo tinde ok mi ji puonji gi kwar, gidwa mana ochut dhog gi bor. An atieno ka an atieno ka Migere School Wangowe wan gi mamwa Benta wamor waneno LTN mano en park. An nyakwar Awoli ka ka Waondo ayie gi nonro no. Ing'e ni Waondo en mana suba piny kocha ne, ne kuma ipuonjo ji chope. An Martin Juma mar Karachuonyo Kanjira awinjo nonro mar jo Asembo e Lolwe. To ong'ielo ni e dhoot mane? Kiwacho nyingi penja penja ni to ong'ielo ni e dhoot mane? Ong'ielo ni e dhood Kanyang'wa. Dhoot moro nitie ni Kanyang'wa. Kaka nawacho mokwongo ni Nyang'wa owuok e piny Alego. Asembo ji owuok kuonde mopogore opogore. Koro Nyang'wa nodak kanyo mochake nong'ielo. The word ong'ielo owuok kuom weche ariyo. Ong'ielo en kama oting'o kite madongo mag lwanda gi. Koro ne kite thoro ng'ielre ga kawuok e got to gore piny. Koro iwacho ni kanyo ochako ong'ielre kendo. Koro ong'ielore. Koro ne en kama kite ng'ielre. Ae mar ariyo, omino ni kanyo ne kar mawi. Kama ne ji yie ma jodongo ne yie. Not jodongo, kijende ma dendgi otimo bati. Ne rado kanyo to yie. Koro ka ng'ama idhi igo oting'o bade ni aa lweny aneno koinga to niwacho ni ing'ielo ne tiende ni chalo ng'ama odhi e lweny kende wadu cha otimo ang'o odagi Walk over. Walk over. Koro niwacho ni kanyo kar ng'ielo ji ne ng'ielo koluwore gi lweny mane gin go modong' nying mochak sani nong'ielo. Mano ber. An Jenga Anthony awinjo chenro mar duond Luo ka an Mombasa. Ruoth omedu joka mama. Pano poyo. An Otis Koyiera Jamasiro Ugenya apenjo ni nying mar Lwak to nobiro nade? Lwak osebedo ka nonro mar the word Lwak otamre winjo malong'o. But thoth ji wache ni ochak around 1946 48 kanyo. Kinde mochakre malong'o ok ong'ere nikech en gima nochakre atamalo ka onge mpangilio. Koro higa ok inyal ng'eyo to gi higni cha ne gin hige mane ji kwano gik moko koluwore gi ng'ane notho karang'o, kia oro ma kama, koth mane ogo ji. Koro ok yot mondo iyud the specific year, but giwacho it was around 46 to 48. Koro ne nitie padri Lwak mane iluongo ni Ayot. Ayot ne en misungu mane obiro e yor wach Nyasaye. Koro olang' moro nitie ga mane igoyo to ywak. Giling' giling' to dhi ringo ma kata ni ia e piny Rambugu to ibiro ringo. Kata iwuok Ndori ang' nibi, kata iwuok Kamito piny ang' niring ibi. Koro sama ne olang' ni ywak to msungu kia luongo ni olang' ywak, oluongo ni olang' lwak, olang' lwak. Koro from the word lwak owuok from the word ywak. Koro ji ne ringo, nikech chon ing'e ni missionaries ne ji oluoro, wegi sani ma ji ochayo ji, ji ochayo jotich Nyasaye. Chon ne ji ringo ma kata iyudo ka saa 12 ng'ato osewuok Rambugu osechopo Lwak. Mondo lang' cha kik ywagne ka en oko. Koro ji ne lawo lang', koro wadhi lawo lang'. Koro since ni misungu ne kia luongo ni olang', ne kia luongo ni ywak, oluongo ni lwak. Koro wuok from that the word lwak. E kama sani iluongo ni lwak. E nying mobiro ni lwak no. E nying mobiro ni lwak. Onge wach Otis Koyiera iwinjo duoko no endo maber. Wach machielo mantie kaendi Rading Obenge ja Masala Uyoma chenro amor go radar mano puoyo. Linus kawuok koru amor gi chenro. An Elijah Jakotieno ayie gi chenro ma kawuono kendo kawuono afwenyo gima Asembo en. Ilero ne Elijah mong'eyo maber ahinya. Awinjo chenro ka an Oyugis maber kabisa an Baba Tijan. Nyaka koyugi mwalo kucha nitiere weche winjre. Awinjo puonj maber ka nitiere Bunde School an David Chieng' nyakwar madha. Harun kodi wuor chuny power aluwo chenro e yo makare. An Pascal Osir ka an Chiga awinjo LTV e yo maber en LTN. Jared Okuta kawuok Kano wagombo ng'eyo mar Kano. Joge dwa ng'eyo mar Kano be. Isewacho mar Asembo koro mar koro akia ni bende ija koro ija pinje gi te ija Kano ija Asembo ma Kano ni be inyalo lero ne gi chieng' moro. In fact dhoudi mag Luo e gini winjo kadonjo nyaka Karachuonyo materi nyaka malo. Bet ang'eyo dhoudi mag Luo. En gima kale kokalo kuom jodongo, kuom dena, kuom ji mang'eny mopogore opogore. Mano ber kara koro Jared Okuta wabro bago mar Kano wabro mede neno chenro ni endi mar Kano bro donjo mar Ugenya nodonji mar Sembo be nodonji abro gombo winjo kaka ne ochakre achiel kachiel. Penjna jatelo no ni to Malumbe ni kanye? Okay, Malumbe yudre e kind dhoudi ariyo. Nitie dhoot miluongo ni Kayo kod Kanyang'wa. Kiwuok Nyilima ka gima idhi Okiro, e diere kae nitie Kamalumbe. Ok ochakre chon ahinya, but ochakre mid 80s. To en skul, skul be oger kanyo miluongo ni Kamalumbe mosegere. Koro en e kind pinje ariyogo, but chalo ka gima Kayo kawe mang'eny moloyo Kanyang'wa. En e kind pinje ariyogo. Mano Malumbe. Mano Malumbe. En skul koro sani. En skul. Ayie gi chenro mar duond Luo. An Ben Maina kan Lwak. Ma ng'ama nitiere Lwak. Ambrose kani Kisumu amor gi chenro mar duond Luo. Aneno LTN ka an Kosele. Chenro mar duond Luo an wasger wasng'eny. Eh, mago nying ma. Eunice kawuok Nairobi agoyo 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 ne Lolwe erokamano kuom chenro mamit. Dida Polycarp ka an Migono amor gi chenro amor gi chenro mar Milambo amor gi chenro an Milambo Junior ka an Kombewa Semedal ma koro gin jo Kombewa kucho adonjo e chenro kaendi ka an Uyoma Okela an Engineer Raila Kokayo mane mapani nitiere kanyo. Wuon John an Nelson Owira mar Dunga Hill Camp Kisumu amor kod chenro mikelo en puoch kod pak. Magi ne gin penjo ma matin mano nyalo kawo kaendi mano mulo mana weche mag Asembo kende kaka iwinjo noendo. Koro to lernwa kitieko ni matin ni koro Asembo ni te kaka koro Asembo ni entiere en kama onge weg Asembo emomiyo Asembo nyuomre ahinya kose en nang'o? Onge weg Asembo. Onge weg Asembo emomiyo ineno ka Asembo nyuomre, moro nyuomo mar wadgi, moro nyuomo mar. But koro Kale, dhoudi modhi Kale ema ok nyuomre. Dhoudi modhi mwalo, omia mwalo, moting'o Kokise, Konyango gang'ogo, gibende ok ginyuomre. Gibende ok ginyuomre. To Kokise nyalo nyuomo nyaka Nyakala. Nikech gin dhoudi ariyo mopogore. Mopogore. Kanyang'wa nyalo nyuomo Nyagoko, jogine modak Nyagoko kocha. Koro ginyuomre kamano kamano nikech onge jo kanyo original. Ineno ka Uyoma nitie Owila, ma mano nitie Kabudha, nitie Kokiri, nitie Katweng'a, aeto kod ginene ginene ma but rach skul but rachar kae. Kobong'. Kobong'. Dhoudi ang'wen Uyoma, gin ema giloso Uyoma, ok gikendre. Ok gikendre gin. Magi Uyoma original. To wan Asembo waonge original. Ema ndiko jomoko kuongo ne jowadgi. Uyoma wabo biro ng'iyo Uyoma ka koro waduogo pani kwa Asembo ber mondo wadhi Uyoma nikech gin joka ng'ato. Yes. Mondo mi wang'e nonro margi ni bro chal nadi. Kamano. To thuon Asembo watieko chenro chuth. Thuon Asembo ne en ng'a? Sema ne nitie gi Nyagudi Kogambi, Sakwa ne nitiere gi Obondo Mumbo. Asembo ne nitie gi thuon gi. Asembo wan gi joma ne kinde machon ne wan gi jobilo madongo. Kamoting'o Mieno Olanda. Mano ne ja Asembo. Kamoting'o Sigenyi mawuod Onjuru ja Asembo Kokise. Mano ne jalwe, mano ne jabilo. Kamoting'o Chieng' Kogongo Jakanyikela. Mano ne jabilo. To Asembo ka oting'o nyaka joma nogo opira. Koro sana sana gi sani to ting'o nyaka joma riek mosomo. Ma Hongo Dero. Jakongo Dero osiepna. Jakongo mano injinia maduong' ahinya mwaluoro Asembo. En en ng'ama wakwongo neno kogero gorofa Asembo as a whole. Dala midake ni gorofa. Manda manda neno ka in thurwa seme ngere. Yes. To king'iyo kama tineno gorofa marachar. Ji ne gero agera to pok nogero gorofa. Ma jak ng'uono hongo ni ema koro dero ema otemo. En ema okwongo gero gorofa. Koro wan gi ei Asembo as a whole. Koro wan gi thuondi ei Asembo. Mosomo, kama oting'o Grace Ogot. Mama ma Grace Ogot manyocha otedo mama ma luoro. Mano nyar Asembo wa. Mano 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 mago kuom joma wanyalo jivuna go. Owadgi Grace Ogot ma ng'ane? Bob ng'ane. Ne Jalang'o ng'ano? Bob Jalang'o. Mano obedo MP mokwongo mar Rarieda. Mano ja Asembo. Kama oting'o Nicholas Gumbo. Mano ja Asembo, mano engineer. Rafael Tojo gi. Kama oting'o Rafael Tojo. Koro ja Asembo bende ok orach nikech kata gik mwatiyogo wan gi Goldi. Thoth pinje osebedo gi Goldi to kambi maloso Goldi to gionge, gikunye mana gi lwedo nyaluo. To Asembo wan gi San Martin. Kunyo Goldi to rego Goldi. Wabro wach gi kanyo endo Asembo koro pakre, ochopo kuma koro pakruok odonji gima jomoko ni godo. Ageni koro penjo moko to bro wacho ni gin gin gang'o. Magi te gin chenro wabro kelo kaendi moloyo ahinya koro wabro ng'iyo ni to koro Uyoma, Uyoma Owila ang'o giri manitie. Wach ni dhoudi ang'wen, mago dhoudi maloso mano kuku mar Uyoma. Wabro biro ng'eyo ni to odiechieng' machielo gin mage giri. Kel penjo mari kokadho yorewa mag tudruok go eko. Penjo moro amora ma in godo e wi nonro mag pinjewa mag joluo. Koro jaduong' Maroche ni kaendi biro ketowa e ler makare. Erokamano ahinya jatelo kuom yudo thuolo mar mondo mi ibi ichak igonwa kaka igonwa go ni endi. Wiyi ler. Ayie gi kaka iketo in gi library mar ang'ongo e dier wiyi kanyo. Erokamano ahinya. Mano e chenro mar Duond Luo. Erokamano nyaka wachok warom kendo. Bed kod kinde maber.